Utino machielo majaber nyakora Ramogi kamoro ma intie wan gi geno ni odhiambo mari teri kare kama koro ni wachako dwe machielo manyien mar 10 machiegni nyakora Ramogi weche manyien mag OIMORE. Wageno ni chako dwe ni makare kendo wakwayo ni ng'uono kod hapruoth kae donje dwe ni manyien. Erokamano kuom Ramogi TV mar mi weche manyien odhiambo kawuono chenro en OIMORE. Waikoni weche mathoth koro kamago mag siasa kama ko jatend piny Kenya wacho ne kar dak ma Kibra higni 10 mabiro dhi bedo estate. Estate yende ni odhi bedo gi rangach madonje udi moloso yo manyasani apeini ma oluore maber weche mag pi kaachiel kod gik madwarore kuonde dak ma idewo kendo manyiso nyadhi mar oganda nyakora Ramogi. Mano singo mar jatend piny Kenya e kinde ma janon buge omenda mag sirikal bende koro ogolo report kata nyiso report mare kaka kaunti ma Kisumu ne otiyo kod omenda 2021 gi 2022. Bende nyakora Ramogi jatego gwengego ma imbo mar piny Kenya nyato kaunti ma Kakamega gi Kisumu governors magi koro golo ng'ur kotenre kod wach mana Kenya oyudo mar bedo bago tuke mag AFCON giywak ni hoter wach ni Eldoret gi Nairobi. Jo Eldoret giwacho ni gin mana jong'wech koro giywak ni tang'o mi adhula ok ter kuonde ma jo adhula yae jojbati wan gi kuko mar wachno. Nyakora Ramogi ang' ni winj mago kaachiel kod bende gwenge ma Busia kocha dholuo koro oriwo oganda. Mago to gima thoth aikune chero ni maro OIMORE bet thuolo kendo bed kodwa are chakro nyagiko to mokwongo kaka pile nyakora Ramogi wachako gi mago mwamiyo pek. Tunaondoa watu kwa slum. Hii Kibera slum iko hapa na zile slum ziko Nairobi. Kwanza hii ya Kibera in 10 years hakutakuwa na slum hapa. Jatend piny Kenya William Ruto koro singo loko chal mar kardak ma Kibra e thuolo ma oko kadho higni 10. Report janon buge omenda oyango ni nyalo bedo ni kaunti ma Kisumu no wito omenda kokale wuodhe ma pachoka ikomenda 2021 2022. I take this opportunity to say thank you to our listeners for the support they have given us. Ramogi has walked the journey with the Luo nation. That's why it's called Karchunja Luo. Kaka yore hingo higni 20 nyakane chake jolendo mag Ramogi FM no limo jopiny kendo bago nyasi kanyakla e gwenge masori e kaunti ma Migori. Erokamano nyakora Ramogi bed thuolo kendo jawri kituduri kodwa indiknwa e namba 3600 ma en namba maro mar ote machuok kata Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter kata X handle en @Ramogi TV KE nyakora Ramogi ma en OIMORE. Jaloko mar iluongo ni Wilson Ochuka nyinga George Bati. Machiegni kendo nyakora Ramogi nyinga Lydia. Okay, wachako gi report moya e county ma Kisumu kama report janon buge omenda oyango ni nyalo bedo ni county ma Kisumu no wito omenda kokale wuodhe ma pachoka ikomenda 2021 2022. Lipot no bendo luwo ni kaunti no ne ok ochiwo ler gimomiyo ne gitimo chudo moko mag kata mar lai mar ifmis kama nyiso chich ni omenda mar jopiny ne nyalo bedo ni ne otigo darietha. Lipot manyiso duoko mar nondo manotim kod janon buge omenda mag piny owacho ewi kaka tend kaunti ma Kisumu notiyo kod omenda hik omenda 2021 2022. Janon buge omenda okoni nitie ler ma ok giyudo ewi kaka kaunti no ne otiyo kod omenda. Nonro yango chudo mag wuodhe mane jotich kaunti ma Kisumu timo e pacho kaka achiel kuom gik makelo chich ewi kaka piny owacho mar kaunti ma Kisumu e telo mokwongo mar gavana Anyang' Nyong'o ne otiyo kod omenda ei bilion 1 milion 14 27,57 mane oketie chenro mopogore opogore mag kaunti koting'o milion 178 231 kod 80 mag wuodhe ma pachoka kod chudo mabalang'. Chich nitie wi milion 40,331,867 manochwal e bengi mar KCB mane ok nyal chiw lerne ne janon buge mag omenda. Omenda mamoko ma bende kelo chich en milion 11,436,470 mane kaunti koni ne gichiwo kaka omenda ming'ado wi osara ma jotich cham mong'ere kaka pei ka gima kelo chich en kaka omenda mag pei ne ochul kokalo agulu mar wuodhe ma pachoka. Omenda machielo monyuolo penjo en milion 56,611,445 manochiw ne jotich moko 20 mag kaunti kaka balang' magi ma ikoni ne giyudo e kind milion 1 kod milion 13
Kata kamano, ok ochiw ne janon buge ler ewi tich mane apisago otimo mane omiyo giyudo chudo makamano. Janon buge omenda bende kone siling 301,000 ne oket ne wuodhe mag ndege. Kata kamano onge gima nyiso ni joma ne ochulo omendago ne oidho ndege kod romo kata bura mane gidhiye. E chudo mar $341,128,265 ne tije manotim kokalo FMIS, obok mag nyiepo kata LPO kod LSO ne nyiso ni chudo ne owinjo bed $282,741,220. Ka penjo en gimomiyo ne medruok mar $58,387,045 ne owuok. Bende piny owacho mar kaunti ma Kisumu ne ok nyal yango gimomiyo chudo mar $256,993,457 ne otimo oko mar FMIS, kendo ni chudo makamano ne otim mana kokalo e lai midendo ni internet banking. Nonro mag FMIS bende nyiso ni nitiere chudo moko 13 mane okawo $88,546,249 manotim e yor aching'. Kama nyiso ni mudho ne oimo chudo makamago. Mondo piny owacho mar kaunti ma Kisumu geng' rode manyalo miyo mudho imo kaka itiyo kod omenda mag kaunti, janon buge omenda okoni sirikal mar kaunti ma Kisumu nyaka koro ket chike mongirore mondo thir mibadhi kod tiyo arietha kod omenda mag jopiny. George Bati, Ramogi TV. Ramogi wasuda ni nyime koro wadonje weche motenore kod mibadhi kama duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oduoko lo ma nengone nyalo romo $345,000,000 ne piny owacho e kaunti ma Nakuru. Lobno mabura mare no ng'adi tarik 22 dwe mokalo nitiere kod udi ma kwan giromo 20. Kaka Judith Omondi koro leronwa ji adek kitudo kod yako lobno. Sale Chepkole, Titus Kipkemboi, Wilson Gashanja kod kembe ariyo ma itudo kod jaod bura ma Aldai machon Jim Choge giduto e gine mago mantiere kod bura no nyakor mogacho. En bura mar lowo ma osetieko higni 5 doho. Doho ma Nakuru tarik 22 dwe ma okalo ne ong'ado ni lowo no ma hao hika 5 owinjo duok ne piny owacho. Bura mar lowo ni ne omako ji adek: Sale Chepkole, Titus Kipkemboi, Komishona mar lowo machon Wilson Gashanja, kaachiel kod kembe ariyo Pembeni Limited kod Liberty Assurance Company ma itudo kod jaod bura ma Aldai machon ma osenindo Jim Choge. The recovery was through a civil suit filed by Ethics and Anti-Corruption Commission against 3 individuals, namely Sale Chepkole, Titus Kipkemboi, former Commissioner of Lands, Wilson Gachanja, and 2 private entities, namely Pembeni Limited and Liberty Assurance Company Limited. Now, both of these limited liability companies, Pembeni and Liberty Assurance Company Limited, are linked to former Member of Parliament for Aldai constituency, Jimmy Choge. Kaluore kod duol makedo ne mibadhi e pachoka, tarik 5 dwe mar 8 higa 1994, manene Komishona mar Law Wilson Gachanja ne oloko lobno e nying ji ariyo, Sale kod Titus. Higa mar 1998, Sale kod Titus ne odonjo e winjruok kod Pembeni Limited, magikone bende ne orwako kambi mar Liberty Assurance, maduto itudo gi jaod bura ma Aldai machon Jim Choge. Lobri manengo ne romo $345,000 nitie kod udi 20 manitie kod kuonde nindo ariyo. The land, which includes 20 prime government house units, has an estimated current value of 345 million Kenya shillings. Now, the Commission is currently pursuing the rectification of the Nakuru Land Register by the Registrar to have new title issued in the name of the government, as ordered by the court. Once ready, EACC will hand over the title to the government. Doho ma Nakuru ne okoni Sale kod Titus onge kod teko mar bedo wege lowno, kendo gikoni lowno winjo duok andika mare ne jagoro ma ongirore migawo mar omenda e lo piny owacho. Duol makedo kod mibadhi e pacho kae pod dhi nyime kod duoko lope moko manengo gi romo bilion 7 e kaunti no ma Nakuru. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa mbele ni gwenge mag North Rift ma ing'iyo kaka mago manyuolo chiemo ne piny Kenya sani koro ywak gi mwodo lak owuokie kaluwore gi midhiero ma okwako chenro mag pur, keyo kod ohala mar oduma.
Jopur e gwenge ma Trans Nzoia ywak ni gidiwo goduma e puothe ni mar dero maduong' mar sirikal NCPB osere miyo gi chiro ne chamgi. Jopur moko koro chuno ni uso oduma e nengo mar lal kaka gunia mar kilo 90 e use nengo mar 3,500 ma en lal maduong' kipimo gi 6,500 mane use oduma e kinde mokalo. Jopur go nigi luoro ni kech dhi tungogi kendo dhi thung'ogi ni mar ohala mar oduma oseduore ma ok nyal kelo yuto ne oganda ma North Rift. Wachuruzi wananunua kuanzia 3,000 mpaka 3,500. Serikali ingekuwa na uwezo ingetoa bei yao kamili. Hata watuambie kama ni 45 ama 5,000 kwenda mbele. Kwa sababu saa hii uchumi imeharibika, wakulima wanaumia. Lakini saa hii wale wanunuzi wengi ambao wamekuja hapa ni wa Uganda na Tanzania. Wanabeba mahindi tena wanarudisha Uganda. Sababu wanasema Uganda mahindi imekwisha. Sasa yetu sasa imeanza kutoka. Kama serikali ingetuwekea kama shilingi 8,000 ama 9 kwenda mbele ingekuwa mzuri. Basically we produce annually to a tune of 5 million bags of 90 kgs bags of maize. This year we are expecting a bumper harvest of up to 6 million bags of 90 kgs. Kawadhi nyime nyako Ramogi ni jatend piny Kenya William Ruto osingo ni sirikal biro medo pok ma iketo tenge ne chwalo mbolea ma nengone oyueyo ne jo Kenya. Ruto lando ni sirikal kochakre higa manyien biro medo kwan omenda mar konyo jiwo pur ne oganda jo Kenya. Ne oloso e limbe mare kanisa mar Deliverance Lang'ata. Tumepanga tena sasa mwaka ujao. Ile mbolea tulitumia karibu magunia milioni 4, tunapanga magunia milioni 7 ya mwaka ujao. Kwa sababu tunataka kuzalisha chakula zaidi. Hii tatizo ya njaa tunataka tuiondoe kabisa katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu miaka 60 baada ya kuwa taifa huru haifai kuwa bado tuko na matatizo ya njaa. We are supposed to have sorted out the challenge of food in our country. Wadhi nyime nyako Ramogi wang'ene motenre kod weche ma bende owuok e romo mane jatend piny obedo godo e kanisa mar Deliverance ma bende kaka nowacho Lydia nosingo ni nengo kata weche mag udi koro dhi losi e gwenge mag Kibra kendo biro idho nyaka neni kibiro chopo e rang'eny mar estate gi dho ngere. Koro mga jonja jatend piny Kenya William Ruto singo ni wacho ni piny owacho mare nitiere kod chenro mar loko kar dak mar jogo ma yuto gini piny kata slum ma Kibra mondo bed kod ute manyasani mago motisini estate. Ruto singo timo mano e thuolo ma ok okadho higni 10. Nolose lamo e kanisa mar Deliverance Church International e boma Nairobi kama nosingo chopo kare singo mage mag campaigns ne oganda jo Kenya. E kanisa mar Deliverance Church International manie kar jing'od bura Malang'ata e county ma Nairobi, jatend piny Kenya William Ruto noyore nyasi mar lamo. Jatend piny osingo miyo kar dak ma Kibra sura manyien e kind thuolo mar higni 10 kosingo ni ute ma Kibra ibiro losi e yo manyasani mondo mi jodak makono odagi ngima mowinjore. Tunaondoa watu kwa slum. Hii Kibera slum iko hapa na zile slum ziko Nairobi. Kwanza hii ya Kibera in 10 years hakutakuwa na slum hapa. There will be no slum. Hii tutakuwa tumeibadilisha imekuwa estate. Ruto singo ni chenro mar gero ute manego gi ogonyore pacho ka biro dhi mbele mana kaka ne gisingo kowacho ni chenro no geto loso thuolo mag tije ne rawere maturka. Hiyo mpango ya housing sababu yake ni mbili. Ya kwanza sio manyumba zaidi, ni ajira zaidi. Hapa Nairobi peke yake mpango yetu ni kwamba in the next 5 years tuwe tumejenga at least nyumba 1,200. Osingo jiwo yore mag somo e pacho ka koreo koda ka chiwo omenda mar somo na jopuonjre ma jonyuol gi onge kod yuto kaka yor neno ni chenro mag somo odhi mbele ka bende osingo jiwo chenro mag chiwo chiemo e skunde kaka yor medo kwan jopuonjre ma dhi e skunde mathurka. Tutaongeza watoto wale watapata chakula shuleni kutoka watoto 1.5 mpaka watoto 4 every year. Tumebadilisha mfumo, badala ya kutuma pesa kwa university waende waamue watafanyia nini. Tumebadilisha sasa kila mwanafunzi tunampatia scholarship ndio tujue ameenda kusoma. Jatend piny osingo tudruok gi pinje maoko kaka yor loso chenro mag tije yor mbui ne rawere ma pacho ka. Mimi nilikuwa
Marekani juzi. Nimetembelea kampuni ya Google. Nimetembelea kampuni ya Intel. Nimetembelea kampuni ya Apple. Hizo kampuni zote wanatafuta wafanyikazi katika mtandao. Wanasema tupatie wafanyikazi 1,100, 1,200, 1,300, na hawa wafanyikazi ni hawa vijana wa Kenya. Onyiso jotelo manoyier mondo mione ni gitiyo ne jopiny kaka ne gisingo. Ruto noten gi jotelo bura ahinya to mago maya kaunti ma Nairobi. Ramogi riwruok kata ikruok ne limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e alwora ma Nyanza dhi nyime ka jotend siasa e riwruok Kenya Kwanza ni eng'wech mare no ni chenro duto ne kare motelo ne limbe mare e gwenge ma Nyanza. Kaka James Okoth Leono koya e kaunti ma Kisumu, limbe mare ng'iyo kaka mano makro dhi jiwo dongruok e gwenge ma Nyanza. Jotend siasa e riwruok Kenya Kwanza dhi nyime gi timo romo e counties ma Kaluo motelo ne limbe jatend piny Kenya William Ruto. Limbe ma jokanyo e Kenya Kwanza siro ni dhi bedo mar chwalo chenro manyien mag dongruok kod chiero mago mosethirno kuom kinde. And we will be visiting Siaya, Kisumu, Homa Bay and Migori County to either inspect, launch or commission a number of development projects. Jatend piny Kenya bende dhi limo kaunti ma Kisumu e telo mokwongo higa achiel tok chamo muma kaka jatend piny. Kama iyango ni odhi timo limbe Kabonyo Kanyagwal e chenro dongruok mar kambi rech mayudore e sub-county ma Nyando. Obiro chopo Koru kama chenro mar gero apaya dhi e nyime e kind kuonde mamoko. In Kisumu more specifically, he will visit a project in Nyando constituency, the fisheries project at Kabonyo Kanyagwal. He will visit the road in Koru that is being tarmacked. He'll visit the Lake Basin Mall. He will also visit the port. There is a new ship that has been built from scratch that will be commissioned. In Siaya, he will visit Asembo in Rarieda constituency. There is a technical and vocational training center. He will also do the same in Game constituency. There is a road in Bondo, the Bondo-Leunda road. He will also launch its construction. In Homa Bay, he will visit the Mfangano Ring Road that is under construction by Kura. He will also visit the Mbita Sindo Magunga Road being done by Kera. Jotelo golero ni limbe mar jatend piny en mano mar dongruok kendo ok mar siasa. Omiyo girwako jotelo duto kod jopiny mondo omiyo chopi mar siro lwedo limbe no. Wasewuoyo bende gi jomotelo county government. Koro nikech president biro Nyanza ok wadwa weyo ng'ata ng'owa oko. Nikech obiro e development wa. Yeah? Inspect projects mag development. Koro wadwa ni mondo wa engage ji duto te maonge ni stakeholder segment mapacho ni wan ok onyiswa, wan ok wabedo involved. Wadwan warwak president kaka jo Nyanza duto te kendo wakwayo jo Nyanza gi jotelo makoni mondo wami rais rwak makende ma is befitting of a sitting head of state. Limbe mar jatend piny Kenya e alwora ma Nyanza okayo ka igeno ni odhi chako wuoth makamano kochakre tarik 6 dweni kendo chiwo duoko e wi thoth midhiero mochomo sectors mopogore opogore e alworani koriwo koda midhiero ma okwako sekta mar sukari, apaya magedogi othirno kaka apaya ma Bondo-Leunda e kaunti ma Siaya e kind mamoko. James Okoth, Ramogi TV. Wadhi mbele nyakura mgajwang. Jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odhi nyime kod ote mare mare wa jotelo duto ma ok gwenge mag masawa mar piny Kenya e kinde ni makoro nitiere ng'ur ma piny e kind josiasa ma wuok e gwenge go. Ka oloso e kaunti ma Meru e kinde nyasi mar Solomenda, Gachagua osingo ni apisi mar jatend piny ok bi donjore yo moro amora gi ywaruok mar siasa madhi nyime e kaunti no. Gachagua bende oseyo moko kuom achudhe piny owacho kod ute fwambo ma wacho ni osebedo hinga e chenro mare mar kelo lokruok e sekta mar kahawa. Tumeongea na deputy governor, tumeongea na governor, tumeongea na viongozi na tumekubaliana hii ni shida ya Meru. Watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando. Kwa hivyo sisi mimi
ningetaka kuomba gavana, deputy governor, senator, Mithika Lenturi, watu ya kanisa, muketi and decide what is good for Meru. I want to assure our coffee farmers, the reforms we have started, we cannot stop. Those reforms started in 2019. Wakauzia serikali uoga, ikakuwa suspended for 1 year. Saa hii wanajaribu to create artificial crisis. The journey to liberate the coffee farmer is a difficult one, but it will be done. Nataka kuuliza wakulima wavumilie kidogo. We are almost there. Uke winge mag Meru nyakora Ramogi nyaka Homa Bay kama mwandu manengo gipoko yangore ne owang' molo kore buru e masira mar mach manu mueche dukni kod ute moko mag dak e kar dak mashauri yako e boma ma Homa Bay. Masira no mar mach mano mueche kar saa 5 okinyi ma kawuono no wang'o ute 7 mag ohala kod ji 4 kata ute 4 ma ji odake. Majno mapok oyangore gima ne okelo ne ochakore ot moro achiel kapok olandore nyaka yudi mamoko. Jopiny manoyore kar masirano ka konyore gi joneg mach mawuok e sirikand kaunti ma Homa Bay no konyo mar kedo kod majno. Dakika 21 nyakuram gajuang ma bang' sadek marutieno chenro eno imore erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV no asingo kao pachi kacha wago kodi mbaka winjeni nti parango kotenre kod wechegi. Weche manyien kanya kora Ramogi ji golo paro mopogore Lydia kano ka Dan Guti ochene mor gi chenro mar Ramogi ka ochwalo kata Ramogi FM ochwalo sori ahinya yo mane adhogodo rech nelicha ahinya. Makari nyalo timi dwe ka dwe taparo ni dede ndao duogo no chiure chanono asori embanam achwali chanya kaso ka so kemaro siri wachini atiko neno makare nya gweche manyien donjo ne yo makare Evans Kidero mar Migori bunge la wananchi wachino mor kod nimbe mar Ramogi FM Migori County maji bende no tim sori Evans Kidero bunge la wananchi Migori wacho kama kaso Jared Nyaki wacho ni Kenya odich pesa yudo tek leme makoro nyalo konyo nikech kama koro chopeni to weche ok ber ahinya. Nenote mar Pasa Juma Orundu kantiere gwenge ma Oyugis wacho ni entiere kodwa e chenro ni akaito Agri Ajuang Komoro. Agri wacho ni wuok Kibra en jage miala mano wacho ni wach mar gero slam ber lakini yo maidwa gerego ok ber nikech chal kagima odwaro gero ute go ne joma onyalo sani jomoko chulo ot 3,000 to ute sirikal go ibiro chul chakre 14,000 jojbati kadhi mbele koro penjo niere kaka japiny ma yuto ni piny ma onge tich biro yudo pesa no koro geche samoro jok ma ok nyal masani odak e ute michulo 3,000 nyalo koso yudo kama gidakie mano pach Agri. Dave Kaka wacho kanyo ni entiere uriri onenro Ramogi TV yo makare jatend piny osiko manane tume panga ok onyalo wacho ni nimeanza wacho no ol odwa winje ni tumeanza na to penjo ka iluongo ni Silas Mirima akeni nyinge ni Mirima koso Mirima mamake wata we awach ni koro nyinge ni Mirima koro samoro gin duto wacho ni eno owuok ong'er wacho ni Ramogi to ler ndi kendo puoto koro Maruto oseng'eyo ni eno dhi tiyo higni 10 ni koro ma watim nang'o mane en be penjo ni anno bende Simon Ongue wacho kanyo ni omor kaka weche gi chopo ne geyo makare ka gintiere Kisumu okwayo jo Nyanza mondo orwak Ker William Ruto wawinja ne kaka odwa tengo nwa gik moko wan bende. Engineer Lazaro Kanyamboka wacho kanyo ni ikruok ma El Nino chal ka gimitimo mos kato wacho ni nyaka koro buwinjie ni pesa lal makore lach zaidi kata tero polis Haiti en mana ohala mag karafu wacho ni ka koro Turkana emotamogi mano Kanyamboka kawuono mora nikech ondiko nwa dholuo nyuji ng'ise ni mondo ochie gi dholuo maber ondika ya Kizungu makangi ntie some pachiko kiloke bedo tabu lakini kawuono timo no ero kawana engineer Max Rodhiambo wacho kanyo ni en Nyamasari ya Kisumu wacho ni kata wacho ni embe nyinge nyakwar wuoko cha pesa kata embi lunge kamano koro wacho kanyo ni
Weche gichopo ne yo makare manyangafu gikete wana kae chenro ni Alan Tindi wuod Kanyada nyal kinye bende entiere kodwa e chenro koyambita yudre weche gichopo ne gima bere entiere Chula Rosinga. Pastor George kantiere Rodi Kopany mano pastor mar Rodi Jesus Fellowship wacho ni embino sachikin kachiel gi Madam Vida gin kacha kachiel gi Jesse bende wacho ni giduto ko e gichine chenro ni jodbati. Aero kama na nya Wilbur Fosotino wuod North Kanyamkago wacho ni winjo lendo yo makare kendo weche manyien donjone maber ahinya. Wacho ni Amosi Lydia wacho ni to jatend piny to bro siko mana gi tume tuta ngeli ne to nosomo kanye ang'o ma omiyo 10 years kwani ong'e nade ni obro bedo jatend piny for 10 years. Mano penjo mamoko kuom joneno penjo wachiga par ni omako dho ji mang'eny. Pastor Collins wacho ni entiere Thika wacho ni piny tek Kenya kanyoro nene matatu moya Nairobi kodhi Thika opo ka ng'ato guonyo wiye koene mare waka yue piny tek miguonyo wi wadu ka wadu ne wi okel hai Yeno mondo waka yue maro mokwongo jakora mogi weche thoth sae matin kata kamano pod wan gi weche mamoko manyien weche manyien mag OIMORE ka omiyo kik idhi mabor med mana kete ka waduogo kora mogajo. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each. Na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Helen Nyathina, anakia kata matin gima initemo wachna gi seche gi jaber. Enang'o mane wapando ni enang'o? Ni nyarino. More KPLC tokens, Billa charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro makik bai kata matin. Ogonda mondo yud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tune mari di mana *860*418# to parie niya Ramogi TV e od jower duto Nyasaye madgwedho. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs,
Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Machiegni kendo nyakora mga jangero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV nwasingo bende mi report mar luongo ni Ramogi at 20. Joka jino sichako lose kaka ng'ato nochamo rech mowacho ni ginunyo bende timo dwe ka dwe nyaka higa rum mondo gol ne chandruoge mag samoro ngaje ma en godo. Koro wang'iyane kaka weche nochalo. Oganda e kaunti ma Migori yudo thuolo mar romo kod jolendo mag Ramogi FM ma osebedo kabago nyasi mar dhialo higni 20 nyaka ne chak nyakalondo mar Ramogi FM. Jolendo mag Ramogi FM no bago nyasi e gwenge mag Suri kama ne gibage tuke kod twak mag jiwo dongruok mar oganda. Jafwambo marwa Jojuma miyowa ler mar wachni. Nyakalondo mar Ramogi en achiel kuom utego mag fwambo e bwo kamino mar All Media Services orwako ike mar 20 nyaka ne chake. Jolendo kod jotije mamoko ma kamino mar All Media Services ne obedo kod romo kod jowinjo mag nyakalondo ni e kaunti ma Migori mar gwero kamano. Wadwokero kamano ne jotend nyakalondo mar Ramogi kachiel kod jotend All Media Services kuom miwa thuolo mondo mi obiwa mosregi ogandawa. Wantiere kod johera mag nyakalondo mar Ramogi ma bende osewuotho kodwa komigni moingo 20 nyaka ne chak nyakalondo mar Ramogi. E nyasi no mani opong' kod mor kaachiel kod ilo ne omiyo oganda thuolo mar romo kod jolendo mamoko mag nyakalondo ni kendo yudo puonj mopogore opogore e kinde nyasi no. E higni 20 mar Ramogi osebedogo ni waseyudo lokruok mang'eny. Nitie kata joma ne nitiere dala ma kata Kiswahili no giwinj kata ka ilando habari. Sani wawinjo habari gi e tiende gi kaka piny dhi kendo sani ji go siasa nyaka ja klas 2. Ni 20 go osemiyo kata mana dhako mane chendo ahinya noweyo chendo nikech owinjo weche mabeyo koa kuom radio Ramogi. Jotene mag Ramogi mawuok e kaunti ma Migori kod Homa Bay bende ne oyuoro e budho ni kendo puonj nyakalondo ni. Kendo Ramogi osemiyo wang'eyo kata kaka go ombulu. Ramogi osemiyo wang'eyo kata kaka jasiasa nyalo wuondi kata konyalo wacho ni adieri. Mar nyakalondo mar Ramogi ka otelnegi kod cluster manager Nancy Kwamboka ne ojiwo oganda mondo kodhi nyime kod winjo nyakalondo mar Ramogi mondo gidhi nyime kod yudo puonj makelo dongruok. I take this opportunity to say thank you to our listeners for the support they have given us. Ramogi has walked the journey with the Luo nation. That's why it's called Karchunja Luo. This is why we strive every day to ensure that we are coming up with new programs, with new content that not only educates but also entertains and ensures that our audience is empowered. Riwruoge mopogore opogore ma bende osebiro katiyo machiegni kod nyakalondo ni bende ne ochopo e nyasi ni. Today, as we celebrate our 20 years as a station, we want to give thanks to all our partners, those who are with us here today, those who have supported us over time. We are really happy that Ramogi FM is their choice of information, education and entertainment. Osebete kipao mambele mar kelo gima waluongo ni civic education. Nitiere programs mantiere gi weche ma gilando ma samoro wan kaka jopiny kade onge Ramogi no de samoro kochoponwa. Tend nyakalondo ni mar Ramogi osingo dhi nyime kod chopo dwaro mag jowinjo kaachiel kod medo chwalo chenro mag dongruok e kind oganda. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Pod wachwalo puoch gi pak ne Ramogi FM kaka pile wacho ni wantiere ka nikech ne gintiere. Yes. Nanyuolgi kaso gin bende gidongo kaso ginyuol Ramogi TV. Wadhi ka shemeji. Johera mag nyakalondo mar Mulembe FM e bwo kambi mar All Media Services noyudo mor mar romo gi jolendo mag nyakalondo no. Nyasi no manobagi na mbali kaunti ma Busia ne oywayo grube mag mine ma ok tin ne 80. Johera mag Mulembe FM oyudo thuolo mar yudo tiegruok e weche mag pur kod chiemo makare ka bende kambi mar loso mogo mar dola noteno tiegruok makamano. Jopiny omi puonje wi yore mag kungo to kotiyo makare gomenda kanyakla kod chenro mag timo ohala ka riwruoge mag saga bende nojiwgie mondo gidonje.
Lengo kuu ni kuwahamasisha wajue mambo ya financial literacy, mambo ya welfare na pia jinsi wanavyopata ufadhili kutoka kwa institutions ambazo zinapatiana mkopo. Tumepata kuelimisha wanachama na wakulima wengi kuhusu venye wanaweza fanya ukulima, venye wanaweza tumia pesa yao through kuchukua hizi loans, venye wanaweza zitumia vizuri, ziwajenge na wazilipe vizuri. Tumetembelea watu wa Mungachi kuwaletea unga, kuwaletea mafuta kutoka kwa kampuni yetu, na tumefurahi sana kujumuika na watu wa Mungachi kwa hii women's forum. Leo mama wetu wamejitokeza kukuja kwa mambo ya vikundi, na tuko na vikundi mingi. Leo tumekuwa tumewahimiza mambo ya uwekezaji na biashara ndogo ndogo kupitia kwa vikundi wa mama. Kwa hivyo Mlembe FM nataka kuwashukuru kwa kufadhili hiki kikao. Wakanyone majirani George Bati. Ineno kambi motsere. Yes. Longo nango. Kambi poda. Dola. Poda. Poda. Yes. Buru, hondengo iburu. Negi ng'eyo kuma ginyado. Anawada sani ng'eni kaka chal sani. Kiyudo ng'ama yuore gi mogo to mani osiepi. Koro mkajwang' wadhi mbele. Mano wabene ni wasingo ni kami wache dholuo nyaka jok moko dholuo Jotbati. Achiel kuom yore mag riwruok e kind oganda en kokalo e tudruok makare. Kuom higni buora nyakoro mkajwang' oganda mag dhoudi mopogore opogore osebedo ka odak kamoro achiel e gwenge mag Butula e kaunti ma Busia, kendo neno ni dholuo omedo yudo huma e gwengo ma irango kaka mago ma oganda mag Abaluya ntiere kod mbi. Jafumbo marwa James Okoth lerono mathoth bang' limo oganda no kendo twak kodgi ewi kaka gisedak kendo githoro tiyo kod dholuo e kinde ma ginie tudruok margi. Waromogi Alisa Chieng' Okoth, jadak e gweng' ma Busire, sub-county ma Butula e county ma Busia, katelo ni jowadgi e wer. Achieng' ma jahigni 52 osedak e gweng'ni kuom kinde. An Muluya. To kanwang'o joluo gi to rwaka gi mor kabisa. Tanwang'o nyaka wateso ka. Thoth oganda luo modak e alworani nowuok libamba e yor manyo kwath kendo chako dak gi dhoudi mane giyudo ahinya to mag Mwachi. Magi chwegi mako kodak alope. Wan kaka joluo mano yo Nyanza ka wabiro kae. Watemo kabisa mondo warit dhowa. Dhowa ne kik lal. Wasebedo kaka nyithindo mwanyuolo. Idala ka wakendo kani watemo kendo nyiri ma kuom jomwa. Mo Asamia, Joteso, mo Amarach. To kosebiro ka community marwa te dholuo ema wawacho. Koro nego wapuonj nyithindo dhok ma wawuoye nyaka mon moti. Mawinjo dhok. Keche ka giwacho Kiswahili, an kadhona, chal yamo makudho. Kadha. To ka giwuoyo dholuo kopuonj gi dholuo. To ka oro gin ng'ane dhi kena gicha, dongo ringo dhi. To ka ok owinjo ok onyal winjo, abe ka winj mare. Keny e kindgi gi dhoudi mag Mwache kod mamoko osekelo dhoudi mopogore ma bende yudore e alworani, kama oting'o Abaluya manondgi en Wafofoyo, Jowere, Joumund, Jousmalwa kod joka ng'ayo e kind mamoko. Tanwang'o n'oganda ni kendre. Gikendo Joteso gikelo ka. Gikawo Jowaluya gikelo ka. Gin joluo gi bende gidak ka. Gikawo nyaka Kikuyu gikelo ka. Jogi odhi owinjore bodak i oganda ni gi achiel ka giherore, omiyo umoja mane gin gono ema bende abiro madonje diergi. Tanwang'ora ka koro an bende aloso dholuo ka, to an Muluya. Dhok mar dholuo ema gihinyo tiyogo e yor tudruok, kata obedo ni giduto giwacho dhok mag dhoudi mamoko, kata mana e gwenge kaka Masebula, Buria, Usula, Ikonzo, Nyamwanga, Nango kod mamoko. En ang'o momiyo dhok mar dholuo ema gihinyo tiyogo? Ne gichako tiyo gi dholuo karang'o? To gimomiyo ahero dholuo oriwo wa karachiel. Nikech kama tede kaka wacho dholuo. Tanya loso gi mara, anya loso gi ochena, anya loso nyaka gi yuochena. Kendo nyithinda manyuolo siguluka, giwacho mana dholuo. Sama neno Ramogi TV awinjo ng'ama ber nikech giloso dholuo to dholuo nang'eyo
mohingo Kiswahili. Achiel margi magiwacho ni biro kalore gi tudruok e yor dholuo omiyo giloso koda ka riwruok mokelo gi kanyakla nyaka e gweng' Masigulu mar luomo kit dak, sumo paro e weche dongruok kod mamoko e kindgi giwegi. Ka bende ginyiso ranyisi makare ne jotelo kod jopiny e pachoka kama gikoro e kwayogi. To wakwayo mondo ka bed ni kabila mamoko bende nigi teko mar riwruok kaka onyo joluo kelo dongruok kwariwo pachwa kendo kata lweny mang'eny gi nyalo bedo maonge e Kenya ka. Lakini josiasa ye mapogowa to kwa boyi pogruok ma josiasa wadwa dak kanyakla achiel kaka nyithind dhako achiel. James Okoth, Ramogi TV. Wadhi Homa Bay nyakora mgajang. Kweth wa kaini mawuok e kaunti ma Homa Bay koro chogore riwruog saga manyien maong'ere ni Homa Bay County Women Caucus Sacco. Riwruog saga no geto ting'o malo ngima wa kaini ma kaunti ma Homa Bay ka okalo e jiwo yore mag ohala, pur to kod pith. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich nitiere kod ler. Joma mine kinde ka kinde ni koting maduong' e dongo chumi mar piny kaluwore gi chenro mag ohala mopore magitimo kaachiel kod chenro mamoko mag dongruok magitayo mageto ting'o malo yuto margi kod bende bero ngimagi e kor gwenge magiwuoke kaka yor neno ni joma mine obedo kod teko mar dongore kendgi giwegi. Kweth wa kaini mawuok e kaunti ma Homa Bay koro chuogo riwruog saga manyien ma ong'ere kaka Homa Bay County Women Caucus Sacco gi dwaro mar yudo omenda mag hola kowuok e migepe mag sirikal manyalo konyo e bero ngimagi. Kawuono wantiere gi AGM to AGM ni wadwa ni mondo wayier officials mondo omimine a chance okaw pesa ni mondo dhi otim godo biashara margi e yo mopogore opogore. Sacco ni oting'o women from all the 8 sub counties ma Homa Bay. Koro wadwaro ni mine mantiere in all these sub counties owuog oko mondo okaw pesa ni odhi olok godo ohendni mopogore opogore. Training bende wabedo trained gi different people from the ministries mondo nyis mine kaka ohala onego bed ni timo. E romo margi magala moro mane gibedo go e boma ma Homa Bay ne oyangore ni thoth joma mine e kaunti ni oluro donjo e riwruoge mag saga mondo gidongrego, gino makoro omiyo gichako riwruog saga manyien mondo okony joma mine e kaunti ni. Koro nwakwa mine tema Homa Bay mondo wuog oko okaw pesa mantie sako ni. Kiki luor woguru oko mine mag Homa Bay County. Berni okelwa kod president marwa koriwre gi Raymond Omolo mondo miyo ka miyo oyud pesa monyalo timogo ala mondo ngima wano mine ma Homa Bay County oyud lokruok. To Homa Bay wasedong chien ga kinda e gik machalo kaka sako makoro wane kae meeting e AGM mare makawuono ni wasedong chien ka counties mamoko yudo gik mabeyo through sako to wan mine ma Homa Bay wasedong chien ka ok wang'eyo kumoningo wachom. Moko kuom chenro mag dongruok magigeto en jiwo pur mar oganda kido mar soya e kaunti ni, pith mar rech e yewni kata ponds kod jiwo chenro mag ohala mopogore magisebedo ka gitimo e kor gwenge. Koro wakwayo mine duto mag Homa Bay County ni join uru this sacco because pesa osekete iye ka kik ibi ywagi ni oweyi oko. En pesa mokelne miyo mora mora mawae Homa Bay County. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Asante kwa kunipigia simu. Nathamini simu yako. Nitaipokea simu yako. Iwapo sitaweza kuipokea simu yako, nitapiga nitakapopata nafasi. Dial *811 *274# to get asante kwa kunipigia. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka.
Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nus milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3# yier kama ondikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Machini nyakoro magikoro adonjo weche mag tuke kama jong'wech ma Kenya orienyo piem mar World Road Championship manobagi boma mar Riga e piny mar Latvia. Jang'wech Beatrice Chebet kod Lilian Kasait noyudo loch mar namba 1 kod 2 e piem mar ringo kilomita 5 korka nyidendi. E ng'wech mag kilomita 5 korka joma chuo, Nicholas Kipkorir ne otieko thuolo mar namba 3 e tok Hagoz Bebrewait kod Yomif Kejelsha mag